Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Chunya mor seche machalo kamagi kadwoko ni Jehova Nyasachwa erokamano. Osemiyowa thuolo makende sama kare mondo mi wabed kwawinjo wachne seche machalo kamagi. Nyasaye mang'won, Nyasaye maber mohero jogene. Daher mondo wachak gi lamo wami Nyasaye duong' kaeto wadhi e wachne. Kamoro amora mintie, kul wiyi mondo walam Jehova. Nyasach ogendini, Nyasach nyiseche, i Nyasaye mangima, Nyasaye ma ok por gi gimoro kendo, Nyasaye mantie manyaka chieng', Nyasaye jachwech polo kaachiel kod piny, Nyasaye ma ok lokre. Erokamano seche machalo kamagi. Nyasach kwe kwadhi pimo wachni kaachiel kod joneno maga, taduokoni erokamano. Iparwa Nyasach kwe, itimnwa maber seche machalo kamagi. Roho mari maler obed e kindwa kendo okonywa Jehova. Wane ber mari mosiko manyaka chieng'. Duong' kod pak oduog e polo malo Nyasaye e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie, arwaki kendo dagomb mondo mi wadhi kachiel achiel e wach Nyasaye. To kapok achako, daher mondo mi ayangra e lela kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boy. Pastor Sam Boy nitie dala mar Nairobi Kanisa Cathedral of Praise Imara Daima. To kuom nyuol mara onyuola Homa Bay County, Ndhiwa Sub County, Asembo Kanyikela. Aduoko ne Jehova erokamano nikech Nyasaye maber omiyowa thuolo makende makare mondo wapore wachne. Antie kod wach ma adwaro mondo mi asom kaeto wawinj ni to Nyasaye dwaro nang'o. Adhi wuoyo kuom Saburi, Saburi 124. En eh, mo, wach ma, en, en ndiko manok, adhi mana some te, kaeto wawinj wach Jehova. Muma wacho kama e Saburi 124. Ka dine ok en Jehova manobedo korwa, Koro Israel owinjore owach kamano. Ka dine ok en Jehova manobedo korwa, kane ji obukowa, eka dine gitiekowa chuth, kane mirimbgi obukore kuomwa. Eka dine pige oimowa, eka dine aora okadho e chunywa. Eka dine pige masungore okadho e chunywa. Opak Jehova ma ok nochiwowa kaka le ni lekegi. Chunywa osebwodho kaka winyo e wino mar jachik winy. Wino osechot kendo osebwodho. Wayudo kony, wayudo kony, wayudo konyruok e nying Yesu Jehova. Wayudo konyruok e nying Jehova manochweyo polo gi piny. Wi wach madhi wuoye kawuono wacho ni konyruok a malo. Konyruok a malo. Janeno mara, Muma wuoyo kuom nyithind jo-Israel. To Muma wacho ni Israel mondo mi koro owach kama. Muma wacho ni koro Israel owinjore owach kamano. Giwacho nang'o? Ni ka dine ok en Jehova manobedo korwa. Jehova nitie to entie kod jogene. Mowacho ni ng'ato ang'ata mabiro ir Nyasaye nyaka kuong ng'e ni e en kendo entie. Mi nyithind Israel ochopo kama piny ne tek kuomgi. Kamoro amora, gimoro amora ma ng'ato timo, nitie seche moko, ndalo moko machopo ma gik moko tek kuom dhano mochwe e bwo piny ka. To seche ma weche tek, ng'ato nyalo paro chien. Miluongo ni flashback. Oparo chien kumoae gi kaka ne piny chal chien kuma ne entie. Nikech gik moko to ok chalre, kaka joronyo en opogore gi kaka kawuono. To kaka kiny biro bedo, onge ng'ama oseng'eyo, to obiro bedo mopogore gi kawuono. Miyo gik moko lokre, kaka ne en higa mokalo, ok en kaka en higani. To kaka obiro bedo higa manyien, bende obiro pogore. To wan mantie kod geno ni gik moko biro dhi mbele maber. To kata ok odhi maber, to wantie kod geno ni ok obi siko kamano. Wantie kod timbe ariyo. Tugo moro amora ma ji tugo nyaka bed gi timbe ariyo. To timbe ariyogi gilarre gi te mondo mi giyud loch. To achiel kende ma biro bedo kod loch. To lochno nyalo bedo kata bang' koselogi gi timbe timbe gi timbe timbe mang'eny to bang'e giduogo giyudo loch. Jogo ne paro ni chien kucho kaka ne wan kane wachako ne ok wachako maber. Dhano bende e piny kae ngimane chalo kaka tugo. Ogwere gi ma to weyo ma, okawo ma to weyo macha. To piemre gi ma to ringo gi ma. To chopo kama koro nyaka dhano bed piny mos mong'e ngimane owuon moparre mokon to ngimana nitie kod lokruok nikech ok obi chalre. Kawuono ng'ato nitie kod pesa kiny oonge go. Kawuono ng'ato onge go kiny en go. Kawuono ng'ato tuo kiny ongima, kawuono ng'ato ngima kiny otuo. Ng'ato nigi thagruok kawuono kiny thagruok norumo. Ng'ato nigi onge thagruok kawuono kiny thagruok odonjo. Gik moko lokre e kit ngima dhano. Tawuoyo kuom ng'ato miluongo ni Jehova. Nikech Muma wuoyo kuom nyithinde jogene mane oyiero nyithind jo-Israel. Mane Nyasaye osekawo mopuodho. Muma wacho ni ginego giwach koro nang'o? Onego giwach ni ka dine ok Jehova obedo jakorwa. Ka dine ok en Jehova manobedo jakorwa. Nitie gik mang'eny timbe kind ngima dhano tiduogo ng'iyo chimi koni kata ng'ama pod kia dhood kanisa nyalo wacho ni Nyasaye ema okonya. Nyasaye emomiyo gima kama kama otimre kit ngimana nikech weche richo. To kama wuokeno en bad Nyasaye. Nikech ang'o? Nikech samoro weche nyalo bedo matek e kit ngima dhano. Ma gik moko lokre kod dhano. Mongi moko ni an kaka dhano asechopo gikona kama gikene ok anyal kalo. To pok apoya nono ka gik moko chako lokre e kit ngimane. Moko ni kare ne nitie teko moro e bwo gini mane dhire mogole oko kuoma momiyo sani koro antie kod thuolo. Teko ne en teko mar Nyasaye. Mowacho ni kadine en kadine ok en Jehova manobedo korwa kane ji obukowa. Jok mage mane obukogi? Jowasigu. Jowasikgi. Ng'ato ang'ata me kor piny ka nigi jasigu. Iyie idagi wasiki nitie. Joma kata tim nang'o? To ok gine. Kata tim maber, ok gine. Kata tim ikonygi nade, ok gine. Gikoni ng'ane en to be oolowa. To gigenegi, be gik moko ne. Ka gin gik moko chomo kuro. Wach kata lamo kata jachien. Gik motimono kagi, ok wane. Sunga bo oolowago. Onyiso ni tinde en gi pesa. Kata ng'ato ang'ata mikonyono, nitie moko ma ok ne. Kisekonye to koro chien to wuoyo. Owacho ni ng'ane be tiyo olo pesa motiyo olo ka. Tinde osungore ni tiyo gi pesa. To onge sunga moro ma in go nikech nitie ji mama wacho ni ji nitie ji kamoro midhi nyaka iyud ji to jogi te pachgi ok en achiel jogi te dwaro margi ok en achiel jogi te lengo mar gima gidwaro gitim ok en achiel Koro wach ni kane ji obukowa, janeno mar ka ji osebuki e kit ngimani, ka ji obuki e kit ngimani, adeko ni ka ji obuki e kit ngimani, to ok inyal tony. Ka gidwaro mondo gitieki to gibiro tieki, idagi ibiro tieki. Nikech Muma wacho ka gibukoi, ka gibukoi to ok ibi tony. Kendo wacho ni ng'ane to ng'ama yot, tije yot, ma to waingo. Nikech gin ji. Kane ji obukowa, sama dhano obuki, akoni ionge kod teko e kind jogo sama gibuki. Mwacho ni eka dine gitiekowa chuth kane mirimbgi obukore kuomwa. Ok dhano, ji. To ji en kanyakla mar dhano. Joma ng'eny iluongo ni ji. Matiende ok en ng'ato achiel mabiro bironi, gibiro biro ji mang'eny. To ka mirimbgi osebedo mager kodi, mano Muma wacho ni ka mirimbgi osebedo mager kodi, to ginyalo tieki chuth. To mak wantie ng'ato moro achiel kende ma kochung' kodi to onge ng'a nyalo tieki kata achiel. Nikech dhano mondo mi otieki to yot malich, ok en gima tek. Ji adi mosetiek gi dhano? Gin ji adi? E piny mar Kenya ka ji adi moseneno motiek gi ji? Gin ji adi? Ma kata ka umalo owuoyo ni ing'e ni nitie ng'ato mosetiek kamoro sani gi ji. Ok en ng'ato achiel biro tieki. Nyaka ji dhi go bura ma gibed piny ma gine ni ng'ane ka ng'ane. En to wang' nyaka watieke. Ok en ng'ato achiel mabiro timo gino. To ng'ato achiel emiyo tijno. Ni koro in ng'ane, kaw kaw gini, wach ni koro we lweti. To nyaka wane ni ng'ane orumo. Nyaka ne watieke gi gimoro amora ma en go. Moduog kaka wan. Ka ok kamano kata ka tho, to otho. Ni ne gitiekowa chuth. Mwacho ni ginyalo tieki chuth jogo. Gionge kodi goruma. Gionge kodi gi sa. Ok gin we, gin kata gin wedeni. Ok gimor gi gima itimo. Ginyalo tieki. Kech mano e gima gidichgo. Giri mineno ni in godo ok gidwar. Kama ineno ni ichopeno ok gimorgo. Haleluya. Muma wacho ni opak Jehova. Haleluya. Opak Jehova. Mar Daudi wacho ni opak Jehova ma ok nochiwowa kaka le ni lekegi. Ok nochiwowa kaka le ni lekegi. Matiende kare nitie ng'ato manyalo pondo kuom Jehova. Ma kata ka koro ji obiro gi mirima mager mondo obi otieke chuth. Mondo mi okawe mosoye ma ng'adgi ng'ade. Nikech lak to ng'eto. Mondo mi ong'ade gi lakgi. Muma wacho ni opak Jehova. Kare ng'at nitie manyalo pondo e bwo Jehova ma bed chuth ma jasigu ok nyal neno, ma bed chuth ma jasigu ok nyal yudo, ma bed chuth ng'at mopondi mopandi. Muma wacho ni opak Jehova ma ok nochiwa kaka le ni lekegi. Le le mar bungu ok en osiep dhano kata matin. Koro wacho ni nochiwowa kaka le ne lekegi. Chuny osebuodho kaka winyo e wino mar jachik winy. Winji. Winji. Mano ng'at mantie kuom Nyasaye. Mama wacho ni ka entie kuom Nyasaye to opondo e bwo lwanda. Kata asere biro marom nade to ok nyal yude. Kata masiche biro marom nade ok nyal chopo kuome. Kata jowasigu lawe marom nade ok nyal juke. Nikech Muma wacho nang'o? Muma wacho ni wase chunywa osebuodho kaka winyo e wino. Chon kane wan nyithindo matindo, kwakwayo dhok, to ne wajachikoga winy, to wapudho iw dhiang' mane miluongo ni wino, to waloso maber, to wadhi wachikogo winyo e dhood winyo. To ka winyo biro to biro koro moro temo donjo, to wino cha kodhi nodonjo ka wino osedonjo e ng'ute to ywaye kama. To kowinjo ka winyo dwede, to chako pupni to liero, to winyo tho. Nikech wino cha ng'adi ng'ado ng'ute ma ng'ad nyaka muya moyweyo ma winyo tho. Opupni kato tho. Mano ema wacho ni chuny osebuodho kaka winyo e wino mar jachik winy. Jachik winyo biro chiko winyo, to winyo biro biro to kia osechike. To obiro soyo ng'ute mondo odonj e ode. To sama odonjo e ode to wino biro deye. To Muma wacho ni wan bende osechikwa kamano. Jowasigu osechikowa kendo gidwaro mondo gidewa. Gidwaro mondo gitiekwa. Gidwaro mondo warum pep. To Muma wacho ni Jehova mopak Jehova mopak nyinge osekonyowa ma wasebuodho kaka winyo mobuodho e wino mar jachik winy. Nikech ok yot mondo mi winyo buodh wino, to nikech Jehova nitie, chik ma jasigu dhi chikigo ma de ng'uti, Nyasaye dhi goli gino. Opak Jehova. Nyasaye dhi goli gima jasigu dwaro mondo ochikieno. Nikech en to oonge gi haja moro kodi, en gi dwaro mondo ochiki to wino, to deyi manegi. Jasigu dwaro mondo onegi, mondo otiek ngimani. To kiringo ir Jehova, takoni ni seche machalo kamagi, jasigu ok noyudi nyaka chieng'. Oonge kodi kod teko. Oonge teko kuom ngimani. Onge gima onyalo timo. Jasigu ok nyal nyalo gimoro amora. Nikech ang'o? Nikech Jehova. Haleluya. Duong' mondo odok ne Nyasaye polo malo. Haleluya. Wino osechot, wino osechot, mama wacho ni wino osechot kendo osebuodho. Aneno ng'ato moro mosechik kod ura mondo mi noran arana kamano kayo lal kamano kodhi nolal. Nitie moko mosechik nyaka githo mondo mi en kodhi kuma odhiye no odhi otho athoa kabisa kochako oduog dala. Nitie moko mosechik kod chode ma en ochike ma en ochule achula kamano ok obed gi ode ok obed gi dalane. Onyathi ma nyako monyuol mondisore ma jaber monego bed ni gi ode to ok onyal bedo go nikech chode mochikego. Nitie kijana moro mosechik kod kong'o. Kijana ochik mana gi kong'o mondo obe madho madho obed raura. Aneno kosechike. Osechike nyaka gi, gi nyaka gi njaga nyaka gik makech ema omadho pache olal. Osechike mondo mi oba abaya, moko osemona chiki mondo mi obed jater, mondo motho ema ong'eyo ema owuothe. Moko osema chike kor gweng' mondo obed jabar yien, kuonde ma ji othoe, en ema iluonge mibarwa yien. Nikech jachien oramo kode mosechike, mosekete, mokone ni ok inyal. Moko osechike ma kata dhi mana skul to onge onge lokruok kuom higa moko dhi skul. Nikech ang'o? Jawasigu osendich ni in to nyaka tieki kar somo. Moko osechiki ni ka intie town to dala ok nyaka nyon gi tiendi kendo. Ma kiwinjo ni ng'ato moro a dala machiegni ming'eyo to ipondo aponda ok idwar mondo mi oneni kendo nikech obiro nyiso ji kama idakie kama intie. Jasigu osechiki, jasigu osedich kodi, jasigu osedich, osechiki. To Muma wacho, Muma wacho ni wino osechot. Ng'atno moyie kuom Jehova, wino osechot. Muma wacho nang'o? Kendo wasebuodho. Ng'at mantie Jehova, ng'at mantie mopondo e Jehova, Muma wacho ni wino mar chikego osechot kendo osebuodho. Aneno ka gimoro chiko ng'ato. Sani ng'ato dhi yie kuom Jehova. Sani ng'ato dhi winjo wach Jehova. Sani ng'ato dhi paro maber, pache dhi duogo. Ng'at moro osechiki. Samoro osechiki ni kidhi oko to gari modhi ogweyi mondo mi itho kik iduog dala. Samoro ochiki ni kidhi oko kata kiyudo tich moro to bedo mana lweny. Lweny ora lweny lweti pesa. Ionge kata mana pesa minyalo idho go bas iduogo thuru. Dalau bende ok winjo kik kata simu. Kata duruok kione kata mamau dala. Tich titiyo osechiki. Telo koni kawuono. Ni nitie ng'ato moro manyalo konyo seche ma piny omoko. Muma luonge ni ruodh ruodhi. Muma luonge ni en e jang'ad bura madiera. Muma wacho ni waseyudo konyruok e nying Jehova mane ochweyo polo gi piny. Waseyudo konyruok e nying Jehova mane ochweyo polo gi piny. Muma wacho nang'o? E Zaburi 121 owacho kama, Matindo achiel kod ariyo wacho niya, Nating'o wang'a e gode. Nating' wang'a e gode madongo. Konyruokna noa kanyo. Konyruokna noa kanye? Konyruokna a kuom Jehova manochweyo polo gi piny. Adwa koni ni ng'at mogeno gik man e piny ka en ng'ama ogeno geno ne orem. Ng'ama ogeno kuom dhano geno ne orem. Igeno kuom tich mitiyo geno ne orem. Igeno kuom sombi geno ne orem. Igeno kuom chuori geno ne orem. Mak mana ng'ama ogeno kuom Jehova. Muma wacho ni nating' wang'a e gode madongo. Konyruok na noa kanye? Konyruok ni ok dhi a wi got. Iting' wang'i gode madongo gin kaka tich mitiyono. Gode madongo gin kaka pesa ma in go. Gode madongo gin kaka somo mari. Gode madongo gin kaka wedeni madongo dongo kuonde ma gintie man kod pesa, mantie kod duol, mantie kod telo. Gode madongo gin gik minenogo. Kata ibed mana gi ndege, kata ibed mana gi gari, kata ibed mana ei nam in ma in gi meli. Mano got mineno. Ing'iyo godno. Tiparo ni koro inyalo wuok e wi godno. Muma wacho ni nang'i gode. Nating'o wang'a mana gi gode madongo. Konyruokna noa kanye? Wuod Daudi nong'iyo. Amin wuod Jesse nong'iyo. Moyudo ni kare kata ma bedo ni en ruodh Israel no ok nokonye. Mano got mane en go. Ong'iyo mokoni kata mana mang'iyo ni en ruoth ni ok nokonya. Konyruok na noa kanye? Nikech bende ruoth ni to ok konya. To wacho niya, konyruokna a kuom Jehova manochweyo polo gi piny. Nochweyo polo kod piny. Mano ng'at ma konyruok dhano nyalo a kuome. Konyruok konyruok dhano ok nyal a kuom gik ma dhano nigo. Kuom konyruok dhano ok nyal a kuom tudruok ma in godo jok mitudorigo. Konyruok dhano ok nyal a kuom osiepeni. Nikech osiepenigo ginyalo bedo gin bende gi jok gionge go. Ok ginyal konyi. Chopo kama koro dok miluw mana kuom Jehova kende. Mi koro ne adiera asekoso. Akoso. Asewuotho. Asetemo gi yore te. Nyaka gi mwandu man go asetemo go. Nyaka pesa man go asetemo go. Nyaka paro duto te man go asetemo go. Nyaka tudruok man go te asetemo go. To pok ayudo gimoro. Konyruok pok ayudo. Omiyo Jehova Ang'eyo ni in e konyruok mara. Chakre kawuono, aneno mondo Jehova obed konyruok mari. Aneno mondo Jehova obed konyruok mari. To Jehova dhi bedo mana konyruok mari mana kidok korka Jehova. Sama ionge kod Jehova, konyruok ok bi a kuom Jehova. Haleluya. Miya adwaro mondo alame kodi. Adwoko ne Jehova erokamano. Nikech thuolo machalo kama. Nikech Nyasaye maber. O Nyasaye maber. Adwoko ne erokamano. Adwaro alame kodi. Ng'ato moro mantie madwaro mondo oyud konyruok kuom Jehova. Madwaro mondo oyud Jehova nikech Muma wacho ni konyruokna no a malo kuom Jehova. Jachwech polo kod piny. Nikech gik mantie e piny ka to gik morem te. Te. Orem te. Kata ibed mana gi mwandu marom nade, to itho moiki gi mwandugo, pod onge lokruok, tho isetho, tho isetho misedhi. Gima duong' ni chunyi dhi bedo kanye? Chunyi dhi bedo kanye? Sani nyalo bedo ni ngima midak e ngima mayom mokalo, ngima mar mor, ngima maber, to chunyi ma iye dhi bedo kanye? Chunyi ma iye dhi bedo kanye? Nyamra leme kodi seche machalo kamagi, kama entie, kul wang'i piny mondo mi walam Jehova. To kapok iyudo Yesu, adwaro mondo achak kodi mondi. Adwaro ni wach kama wach ni Nyasaye, Ruoth Yesu, abiro iri mondo mi itelna. Mondo mi wara ket chuny obed thuolo. Seche machalo kamagi weche omaka matek kendo ang'eyo ni an awuon ema jasigu oseketo wino e ng'uta mondo mi odeya. To ang'eyo ni intie mondo mi ipuodha, mondo mi igola oko, Mondo mi winyno ni ichod oko ma dog abed mangima. Akawo chunya aketo kuomi mondo mi iwara, ng'wonna richona duto te gol, kendo mondo mi iketa abed ng'ama kare. Aduokoni erokamano. E nying Yesu ma jawar. Wach ni amen. Adwa mondo alam kodi koro. Alam kodi koro shida moro amora ma in go, obed tuo, obed ni intie kod chandruok moro, wereni moko dinore, ang'e ni Nyasaye dhi timo maber. Kata ka dhano osejari mosechayi, ma koro ji ok neni ka gimoro nyoni mana gi tielo, ikuodhi kamoro ma intie mikalo to in ikuodhi, Nyasaye dhi loko mago duto te, gidhi timo gidhi bedo gik mabeyo. Adwa mondo walame kodi. Kod wan kama intie mondo walam Jehova. Nyasach kwe, adwokoni erokamano nikech janeno mara. Seche machalo kamagi, ang'eyo ni nitie weche momako ji ka gi kacha. Piny bende omoko matek. Omiyo dhano osebedo kobalo. Nyasaye akwayo ni mondo mi iresgi, konygi Jehova. Kamoro amora mantie matek, Nyasaye akoni mondo mi in ibed jakorgi Nyasach kwe. Iritgi kendo itimnegi maber. Duong' kod pak odong' ne polo ma Nyasach ngima. Atugo ni erokamano nikech Nyasaye ma jaber. Duong' kod pak odong' ne polo malo nying Yesu ma jawar. Amen. Oh, nyinga asewacho ni Pastor Sam Boy, adwaro ni mondo amiyi nambana. To nambana no akwayo ni kik i-flash. Go aga namba. Ji mang'eny go namba to walamo Nyasaye. Moko be waseyudo neno ka gitimo ni Nyasaye osetimonegi maber. Koro in bende kik iluor, go agoya simu to Nyasaye ket kata ka en siling kata apar kende oromo lamo mondo Nyasaye oloni bura. Erokamano. Namba ne en 0 7 2 2 9 4 4 6 2 3 0722 944 623. To e screen kanyo be nitie. Inyalo nene. Duong' kod pak odong' Jehova polo malo. Adwoko erokamano kuom wach Nyasaye ma wasebedogo sani seche machalo kamagi. Amen. Shalom.